Priscah Chebet, Rishi Florence kod Wamaitha ne jobedo joloch e tielo mokwongo mar tuke gi midendo ni KCB East African Golf Tour mano bagi gi bengi mar KCB alap ma Mombasa Golf Club. Jotugo ang'wen go ne obedo joloch bang' choko points 123 ka thuolo mar ariyo to ne okaw gi jatugo James Gitonga, Elijah Ibua, Gabriel Gakau kod Peter Karanja mane duto ochoko points 112. Achiel kuom director e bengi mar KCB John Okulo koni wang'ni gibiro bedo kod tielo 24 mag tukego kipimo kod higa mokalo mane ni kod tielo 18 e pacho ka wang'ni to bende gigeto jotugo mohaw 4,000 e tukgi michan tiek e giko higani. Tielo mar ariyo mar tukego biro timore alap mar Eldoret Golf Club tarik 17 dwe ma wantiere ni. We intend to interact with over 3,000 golfers and 1,000 junior golfers through the clinics that run concurrently, and the series will culminate in a grand finale in December, where the top teams from each leg will meet to crown the overall winners. We'll go on to play at the 2025 Magical Kenya Ladies Open Pro-Am event at the PGA Baobab Golf Course.